Nyakora moge juang odiochieng' ma kawuono tarik 31 dwe mar 10 higa mar 2024 odiochieng' mar 366 mar higa mar 2024 en mor mara marwaki weche manyien odhiambo ma kawuono weche manyien mag duol odhiambo ma kawuono e wang'e ma saa 1 mar odhiambo ma kawuono kendo bed koda kae nyaka giko en higa mosebedo malach kendo kawuono wantiere gi mor mar bedo kodi odhiambo ma warwake higa manyien mar 2025 higa ni osebedo nade kodi oganda mathoth osewacho ni ng'wono ma Nyasaye osetayo gi to an bende osetayo mochopo kodi kar kae e higa makoro kawuono wagoyo ritine kendo tieno ma kawuono an warwako higa manyien e yo makende kaka Ramogi TV kendo kaka kambi mar Royal Media Services kendo wantiere kodi kae to pile kaka pile wabedo kodi thuolo mar miu weche manyien wabedo wasebedo kae ka wacho ni kaen ikruok ne tieko higa mar 2024 moganda moko wacho ni ero ne ok ber kodgi kendo nego bed norumo kendo odhi chuth kata manyien mondo mi odonji arwaki ni machiegni to motelo ne weche manyien magi e thond weche. So when I go call out the cold young, I cannot see my son. I thought easier. Seriously. Who took my son and where is my son? Ogai mar obila Douglas Kanja orem chopo mar chwalo e doho rawere manyocha oteki. Familia mag rawere go pod yuago ratiro. The KCSE exams were normally released in January and we are keeping to that tradition and will be releasing them within the next 2 weeks. The exams that used to be released in December were for KCPE and this year we did not have KCPE. Migao mar somo yango ni duoko mar penj KCSE ma higa ni igeno goli e juma mar 2 mar dwe mar 1. Igani emobede ng'anyo moro ma spok nobede ga piny ka nyaka nini modonji nyaka e bunge. Higa achiel ni jopuonje ng'anyo makata nyithindo wegi ok dhi skul. Koro higa ni at least otimre mabero nyalo rumo. Nonro mar Infotrack yango ni jo Kenya mathoth oneno pek e higa mar 2024. Higa osebedo ni nade? Odhiambo maber nyakoro moge joang kamoro moro mantiere ibed koda kae nyaka giko mara chenro weche manyien e wang'e ma saa 1 mar odhiambo ma kawuono chenro en mar duol kamoro moro mantiere ituri kodwa kokalo e ote machuok men 236000 Facebook maro wantiere live Ramogi TV YouTube wantie kacha Ramogi TV Kenya kama ne message tele yodo kacha achiel kachiel lu weche manyien gi bende kokalo mbui mar X kata Twitter @Ramogi TV KE mbui garudo te yoda kacha Cleophas Olwoch jaloko maro ikinde giduto dhibedo Wilson Ochuka mano jaka Buoch Kobita tanyinga Cleophas Olwoch jakisumo kanya kwar mokeo nyaka sango machiegni. Ogai mar obila Douglas Kanja norem chopo e nyim doho mar chwalo kata chiwo ler e wi rowere ma oseteki pacho kae ne en lit ne anyuola mar rowerego mane oyawo chunygi e doho kendo ne ywak e wi ndicho mag nyithindegi. Gipenjo gima omiyo chik ma doho ne ok oluwo mano mar mondo mi ochwal rowerego e doho. Kaka jafwambo marwa Efinye Kidilero okinde mage bende ne lero kanyo ni doho ni ne ok oyudo thuolo moromo mar chwalo duoko margi kaka dwarore. That is not young. Where is my son, Your Honor? Mane odiochieng' morita hinya gi oganda jo Kenya mar ni ogai mar obila Douglas Kanja nyomi chik mondo chope nyim doho kendo chwale doho no rowere mosendi kendo lal godo e jumbe mokalo. Kata kamano weche ne opogore. Moko kuom anyuola mag rowerego nochope doho mar yudo ler e wi chal wedegi. Gilit kod pek e chunye. Gerald Mwangi, wuon Billy Mwangi manoteke boma ma Embu, nolero ne jang'ad bura Bahati Mwamuye ni motelo ne ndicho mar wuode nitie nyamburko mane rango alwora mar kar dak mare tim manodhi nyime kuom thuolo mar ndalo 3. There came 2 cars. Yes. One of the cars was filled up. Car, white in color. Yes. Registration number KDG 527D. Yes. And the owner of that car had surveyed my home neighborhood for three days. Koloso
omedo lero kaka chuo moko 4 nomako Billy gi thuon kendo soye nyamburko modhi kode. Chal ma bende osekelo negi chandruok ahinya. The other car was a double cabin pickup, which was behind that Billy the car. 4 guys, very strong guys, from the double cabin car, popped out of the car, went, mishandled my son, and threw him inside. I was coming for him, and I've come from him. My wife has collapsed. She has collapsed so many times. Jodongo nowacho ni lit mar nyathi janyuol emading'e kendo gisani dwach wuon Mwangi en manachiel ng'eyo chal wuode gi kuma noteri. When I look out the courtyard, I cannot see my son. I thought he's here. Seriously, who took my son and where is my son? Mana kaka jalupne Gilbert Masengeli, ogai mar obila Douglas Kanja, norem chope nyim jang'ad bura Bahati Mwamuye mar chwalo kata chiwo ler ewi rowere 6 mosendhi kendo lal godo, moting'o Gideon Kibet, mong'ere kaka Kibet Bull, Billy Mwangi, Peter Muteti, Bernard Kavuli, Ronnie Kiplagat kod Steve Kavingo. Okinde mage nolero ni chik mar Mwamuye nochiw modeko kendo nok giyudo thuolo moromo mar chiwo duoko margi. Tok winjo ywak mar okindego, jang'ad bura Mwamuye ochiwo ndalo 7 ne okinde Kanja mondo chiw duoko margi kendo chiwo chik ne Kanja mondo chope nyim doho en owuon kaluwore gi pek mar burano. It is a consequence of contempt of court. This court will not hesitate next week if these persons are not brought before this court or have not already been brought to cite. So there's no need for a contempt of court application. I can do that myself. And I will do it next week. This is a litmus test, Mr. Nyamodi, for your clients. Burano koro ibiro winj tarik 8 dwe mar achiel higa mabiro. Mwamuye bende omedo ni ponono rowere go yudi motelo ne burano inyalo chwal gi nyim doho moramora mamalo. That indeed the petitioners have raised En mor ne thoth oganda matieko higa. Kata kamano ne anyuola mar rowere mosendhi kendo lal godo. En lit mar ni nyaka koro girit ndalo 7 kapo nono gai mar obila Douglas Kanja biro chwale nyim doho rowere go kendo lero chal margi. Efinya Kidi, Ramogi TV, Milimani, Nairobi. Erokamano ahinya Efinya Kidi. Kamachielo mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua dwaro mondo ogai mar obila Douglas Kanja ogwe tao mapiyo piyo ka otude kod timbe mar teko jopiny madhi nyime pacho kae. Rigathi oseyo bad migawo mar obila kuom rem tiyo ne oganda jo Kenya kaka winjore e kindegi ma jonyuol mathoth ywak kaluwore kod ndicho mar nyithindgi. Oloso e kar chung'ur bura ma Maragua e kaunti ma Murang'a kama noyuoro iko mag nyithindo 4 mayande owito ngimagi e masira mar mach. Kitengo imekuwa pale, a special unit outside the command of the Inspector General. Kazi yao ni kushika vijana, kuteka hao nyara. Abductions are being done by police. Police are supposed to protect life and property, not to turn against citizens. Sasa nimeona Inspector General Police ameitwa pale kotini aende aeleze, amekataa kufika. Na hata akifika anasema hajui ati si polisi wanafanya hii kazi. Sisi nauliza kama wewe hujui na ndio Inspector General Police who is supposed to protect the lives of the people of Kenya, then you have no business being in office. Gikone do we uthuolo Senator Mabusia Okia Omtata kod ji mamoko 22 manyo maki nyoro mano kang'anyo e chuny boma ma Nairobi. Jang'ad bura e doho ma Milimani Rose Ndombi oweyo ji 23 go thuolo gi bond ma siling 1,000 moro ka moro bang' kane ochwalgi e dohono gi obila okinyi ma kawuono. Ji 22 go ne odonjnegi kod ketho mar rocho kwe kod thuo jo Kenya e mbui. Banka ne omakgi odichieng' manyoro kinde mane ging'anyo ka gikwedo ndicho mar rawere makwedo piny owacho e mbui. Senator Mabusia Okia Omtata kod ji mamoko 22 ne ochwal e doho kane odonjnegi gi ketho mar rocho kwe kod thuo oganda jo Kenya ka gitiyo gi mbui. Most importantly, in paragraph H is indicated that
The respondents are a threat to peace and stability of the country as they continuously incite members of the public. Obila ne dwaro ni ji 23 go ogeng'negi e tesend obila kuom thuolo mar ndalo 14 mondo omigi thuolo mar timo nonro. Kata kamano, Okinde Omtata kod joma ne omake godo kotelnegi gi Kalonzo Musyoka kod Martha Karua ne okwedo ketho makamago kendo kwayo doho mondo owegi thuolo. Kenyans have a right to demonstrate, to picket, to petition whoever in a peaceful manner, Your Honor. Therefore, we urge that you release these peaceful Kenyans unconditionally to go and join the rest of the Kenyans as they welcome the new year. Let the administration, the current administration, reread the Constitution of Kenya. It doesn't say anywhere that when those in authority are not pleased by the questions Kenyans are asking, Kenyans have to be incarcerated. Allow us to all go and make our preparations for the new year by releasing these gentlemen. Jang'ad bura e doho ma Mlimani Rose Ndombi ne okwongo oweyo gi thuolo gi rambun ma siling 5,000 to kata kamano ne giywak ni saningi matek gino mane omiyo jang'ad bura no odwoko chien rambun nyaka siling 1,000 ma bende ne ochul gi riwruok mar Okinde mar LSK. Be as it may, the nature of the offences as stated does not disclose or warrant detention of the respondents. The state have failed to prove that the investigation will call for limitation of respondents' liberty and require them to facilitate or to conduct investigations. I hereby grant them a bond of Kenya shillings 50,000 with a surety of similar amount each one of them, or a cash bail of 5,000. I will also direct that they report to the investigating body forthwith pending investigations. We'll mention the case after 14 days. I will review the cash bail to 1,000 each one of you. Kata obedo ni owegi thuolo, simbe ji 23 go pod odong' e tesend obila ka obila tiyo kodgi e timo nonro ka burano ochiki ni ibiro winj kendo tarik 21 dwe mar 1 higa manyien. For the respondents, you'll be reminded that you'll be required to attend court as and when you're required to do so. Frederick Omondi, Ramogi TV. Jatend migawo mar somo Julius Ogamba olando ni duoko mar piny maduong' mar klas 12 KCSE ibiro gole juma mar 2 mar dwe mar 1. Ogamba mane loso kaunti ma Kisii kinde nyasi mano yuorie e gwenge ma North Mugirango okoni duoko go ibiro mana gol ka osebedi ka itimo gi kinde ka kinde pacho kae. Bende okoni odelo poni migawo mar omenda osechwalo omenda ne jopuonj mag kuonde tiegruok mamalo manyocha obuogo dok e ng'anyo. Wirani poko chulgi kaluwore gi winjruok mane obedie. Adverts for admission to make sure that traditionally the KCSE exams were normally released in January, and we are keeping to that tradition and will be releasing them within the next 2 weeks. The exams that used to be released in December were for KCPE, and this year we did not have KCPE, and that might have caused some confusion. But this year we're going to release the KCSE exams in January, the first 2 weeks of the month. With respect to the issues relating to the university's increment, with respect to the issue of the return to work formula, I'm yet to get the details of whether the resources that was required were released, and if not, I'll be able to address that after New Year once I get the information. I don't have the correct information now, and I don't want to hazard a guess, because once we finished, we informed Treasury of what was needed, and Treasury normally then releases the resources to the university. So we'll need to find out what the hitch is, and we'll deal with it. We do not want any more strikes, because already the university students were affected in the last 2 or 3 months. In fact, they are doing catch-up. If we do another strike or if we cause another delay, we'll be affecting their education, and we don't want that to happen. Piny owacho kokalo kuom okumba mar thieth mar SHIF obiro kod ndikruok ma oyiedhi ma idhi tigodo e ndiko rowere manyiri mayach. Kopogore kod kaka NHIF ni tiyo kod opande
mar jonyuol ne nyiri mapoko chopo higni 18 to yach sani gichiwo ndikruok ne rowerego kata rawera ka rawera. Kaka Judith Omondi lero, jatatije e yor kojolo mano mar SHA Robert Ingasira koni gisetemo kata chulo gope mag ute thieth mano ka wi chudogo bende okoni jotuo winjo dhiye ute thieth ma oluwore gi nyalo margi mondo kik gichul pesa kendo bang' yudo sir kowuok kuom chif. Dweche adek bang' chako thieth e chenro mar SHA kowuokie NHIF, gari no medo yiengore kendo ji yudo kombe mos. Rowere manyiri mayudo iye ma ohiu nyaka sani koro nyalo ndikore kod SHA ka ok otiyo kod opande mag jonyuolgi. The initial arrangement where teenage mothers were being identified using their mother's ID created problems for us because some had mothers who were still within the childbearing age. So you would find issues where a mother could reportedly be said to have given birth more than twice in a year, just because her ID was used for her own delivery and also for her daughter's delivery. Jumbe mosekalo riwruok mar osiptende ji giwegi osebedo ka ng'ur ni SHA ok chudi kaluwore gi winjruok mane obedi ahinya to ne jotuo matiyo kod ute jotuo ma oheore HDU kod ICU. Why is it that now SHA is only paying at level 4 hospital 3,360 shillings? Why is it that if you are admitted at ICU in KNH, SHA is only paying 4,460? Wach ma oruch kod jatatije mar SHA Robert Ngasira mako ni chudo gi ne osego chapa doki ofuko mar jatuo luwore gi kar thieth ma olimo. Under SHA we have only signed one contract, and it's one contract that cuts across the board. There is nobody who has a different contract. If you elect as an individual to go to a facility whose charges are higher than what we are offering, then they will ask you to do what we say to copay. Kanyaka sani gikoni gisetemo chudo mokalo kwan ma owinjore bed ne osechul, migawo mar thieth wacho ni chudogo osekalo gi shillings bilion 6 e wi omenda duto ma gisechoko chakre dwe mar 10. Since the rollout, we have made payments in excess of 6 billion out of the monies we had collected to healthcare providers. Ingasira ne loso e kinde nyasi mar bedo e winjruok gi tend kaunti ma Murang'a e ndiko ji maonge nyalo e kaunti no e okumba mar SHA. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakura moge jwang' mar report mokelo kanyo koda Judith Omondi kena ng'ino mondo dhi nyime weche mamoko kumado ni migawo mar thieth koro sani jiwo jo Kenya mondo mi obed akicha kaka yor kedo kod landruok tuo guonyo mano mag mpox e kinde ni mag nyasi mag sikuku. Kano lose kaunti ma Kisumu jagoro mogirore e migawo mar thieth Mary Mudhoni olero ni e thuolo mag jumbe adek kwan oganda maromo ji 9 oseyud gi tuo mar mpox. I have seen a spike in terms of numbers in the last 2 weeks, in which by the time we closed for holidays 3 weeks ago, we were at 20-something, and now we have 31 confirmed cases. Albeit we only have 2 who are still hospitalized right now, and we also have 90% recoveries. So 28 out of the 31 have already recovered. Let us maintain the highest level of hygiene in 2025. Nokora moge jwang' atamalo 64 mar jo Kenya neno ni higa mar 2024 osebedo matek to ahinya e weche mag pek mar ngima kod uchumi masani ok dhi maber. Ma en kaluwore gi nonro ma ogol gi Infotrack ma bende yango ni atamalo 76 mag jo Kenya neno ni Kenya ochomo kamarach. Nonro no kata kamano yango ni atamalo 42 mag oganda mawuok e alwora ma Nyanza neno ni higa mar 2025 dhi bedo maber. Osebedo higa marach, higa mapek, higa ma ojogo oganda,
higa ma oganda dwaro ni orum kendo manyien ochaki. Magi luwore kod nonro ma ogol gi kambi timo nonro mar Infotrack. Infotrack ogolo ripodgi mar giko mar higa manyiso kaka higa mar 2024 osebedo. E nonro manokete ayanga gi jatim nonro maduong' mar kambi mar Infotrack Jovin Wanyingo yango ni thoth jo Kenya oseyuak ni ngima e higa mar 2024 obedo mapek ahinya, ka bende thothgi ok nyis yie kod geno ni higa mar 2025 ok dhi bedo mayot negi. Nonro ni yango ni oganda jo Kenya maromo 76% wacho ni Kenya ok dhi maber ka ipimo gi higni mokalo. Bende yangore ni jo Kenya maromo 9% wacho ni Kenya dhi maber kendo gimor. 64% yango ni higa mar 2024 obedo marach, ka 2% wacho ni ngima e higa mar 2024 obedo ma ok rach ahinya, kendo 14% yango ni ngima e higa mar 2024 obedo maber mokalo. Joma mine maromo 68% wacho ni kanyakla ni higa mar 2024 osebedo mapek kuomgi ahinya. Jo Kenya ni kod geno mopogore e kaka higa mabiro mar 2025 biro bedo. Kuomgi, 30% mar jo Kenya wacho ni higa mar 2025 biro bedo maber moloyo higa mar 2024, ka 12% wacho ni higa mar 2025 dhi chalo gi higa mar 2024. Bende 22% wacho ni higa mar 2025 dhi bedo mapek moloyo higa mar 2024, ka 36% mar jo Kenya to ne ok ogolo pachgi ewi kaka higa manyien biro bedo. Gwenge ma Nyanza ni kod geno maduong' ni higa manyien mar 2025 dhi bedo maber moloyo ka gin gi 42%. Imbo mar piny Kenya ni kod 35%, ugwe mar piny Kenya ni kod 32%. Kenya madiere kod nyandwat ma ugwe ni kod 26% moro ka moro, kendo hoho mar Okak geno duono gin gi 24%. E twak marwa gi jatim nonro maduong' ka Infotrack Jovin Wanyingo oleronwa gima omiyo oganda mawuok Nyanza nenore ka gima geno margi ni malo moingo oganda mamoko. Kero osebedo ka ng'eny koni, kendo nitiere gik ma kaka gwel mosebedo kigwelogo oganda mar Joluo. Nyalo bedo ni mago achiel kuma gik mosemoro oganda mar jo Kaluo koni. Emomiyo kata king'iyo report, en mana Luo Nyanza koni emanye paro bedo kod geno ahinya mopogore kod regions mamoko kata provinces machon. Iyudo ka duoko kane wang'iyo duoko makawuono, duoko makaluo nyiso geno, ni geno nitiere. Taparo ni ma kaluwore kod maino ma serikal osebedo koketo machiegni, kata ma kaluwore kod kaka nogwel jotend migepe machiegni. Aparo ni gisetieko kok dweche karibu 4 kata 3 gi wiye nyaka nyocha gwelgi. Jopiny koro ritane ni higa manyien biro bedo nade. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Nyakoro mogo jang mag weche mantiere kar kae tielo mokwongo mag weche manyien mag duol odhiambo ma kawuono wakawiyo masane ka duogo sigana pod thoth ahinya. Koro kik idhi mabor, kini gi remote kane pod abiro gi mathoth e Ramogi TV. Kik idhi mabor. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kali kama Vieta, Linko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Huyu ni mume wangu, John Dennis. Yeye na mimi tulihusika katika ajali ya barabarani. Ninachokumbuka ni kusikia breki na mgongano. Mume wangu alikuwa kwenye sakafu ya matatu, huku mkono mmoja ukining'inia kwenye kiti kimoja, na alikuwa amepoteza fahamu.
hivyo nilijaribu kumuita na kumgonga mpaka akazinduka. Basi alipoamka aliniambia sisikii miguu yangu. Daktari Okanga aliingia na kutukusanya chumbani na akatuambia Dennis hataweza kutembea tena. Ilinivunja moyo kwa sababu amekuwa mume wangu kwa miaka kama 12. Kisaikolojia siko sawa. Nafanyiwa ushauri. Kuwa mlezi mkuu si rahisi. Punguza mwendo. Mwendo kasi unaua. Royal Mabati Factory Limited. Ma en duka mari ne gedo duto magoyo witado. Sani wan kod yor chudo ma itimo mos. Chul deposit mar atamalo 40 mondo wakoni mwandu ma inyiewo kodwa odiechieng'no nyaka kama intie. Ofani nitie mani kindeni mar nyasi mar sikuku. Parni wakoni mwandu ma inyiewo kodwa nyaka kama intiere nono maonge chudo mora mora. Ne mathoth, yuana tole namba 0722-63-83-83. Go oda mar nyiepo kodwa kawuono kokale mbui marwa mar www.royalmabati.com. Weche kod chike manitie nyaka luw. This December 31st. Join us for a celebration and new beginnings with us From Inoro TV, Ramogi TV, and Citizen TV. Get ready as we bid farewell to the year gone by. Join us for an uplifting musical celebration with Kwa majina naitwa Edith Wairimo. Mimi ni Salila Njero. My name is Fredo Mondi. Size 8 Reborn. This is Sanino Bless, a gospel artist from Asylum. Na manze niko hapa kuwa invite for the Vuka Mwaka Party On 31st. kutoka saa 4. We welcome all of you to come and join us. Karibuni nyote. Vuka Mwaka Party live on Citizen TV, Inoro TV, Ramogi TV, Viusasa, and Citizen digital platforms. Toga kwendithiria mwaka mweru mwega wa kirathimo. Hawi maber mar higa manyien. Happy New Year. Happy New Year to you mbutuyu. Machiegni kendo nyako Ramogi Jwang' en moro mara ni podi kete karka e chenro ni mara duol odhiambo ma kawuono. Wadhi nyime kod weche manyien kama wayudo kani e tielo mokwongo ne warango chal mar tij ngware mar ndiga kokalo e ngima ya wuot luo moko ariyo, Sami Otieno 4 kod Victor Odhiambo magin joriemb ndigni e boma ma Kisumu. E kinde ni ma nengo mar ngima bende medo ridore. Ere kaka joriemb ndik ngware riore mondo mi gin bende ohandgi odhi nyime e sekta mar bodaboda. Reporter marwa Millicent Adhiambo oikonwa matut e sigana mar riembo ndiga e kinda paka. Ndika ni to wapiem gi ng'ato. Enena ni koro ndika ni inbe kiwuok, japeng bende wuok, kila ng'ato timango oyud mare. Kalure in gi custombi, ng'ato be machielo bende gi custombi. Koro okwa piem, ng'ato oyud mare, odhige ot. Kaka piny medo ru, piny medo sudo. Apiko bende medo mako yore wuoth pachoka e sekta mar bodaboda. Joriemb ndigni e sekta no bende medo biro gi yore manyien mag siko e chiro. Kata obedo ni kwan jowuoth masani thoro hero tiyo ga apiko nikech odhi piyo ni malo. Sami kod Victor ni kod yie ni tijgi mar riembo ndiga e sekta mar bodaboda pod nigi thuolo kaluwore gi nengo mapiny magijuogo jowuoth. Piko to onge gima ok dang' wach ni inyowa kabisa. Nikech apiko ting'o 50 kadhi mbele. To wating'en wanyalo ting'o less than 50. Koro mano to kinywa. Watinga tinga mbao 30-40 kwa dhi mbele. Nwengo nyaka wayudi. Piem manitie sekta mar bodaboda e kind ndiga ga apiko. Kata kamano, oken mana mar nengo wuoth, tij rito ndiga kod yudo fundi meke ponono okethore, bende medo bedo matek, kendo Sami gi Victor wacho ni ma miyo nyaka gikungi kata tek nade.
Maintenance mondo lose mochung kama benena garama olawre mana koda apiko. Nikech kibin mango spares mage ni malo mamoko bende nitie ma kikompare odong' wana matin to kod spares mag apiko. En na kamano go lakini gik maintenance mane odwaro hesabu. Odwaro kikeno nega matin tin. Inuengo mayudo pile nyaka kan 150 moro. Nikech ng'eni gimoro amora nyaka itimne service. Koro kano 50 moro makapo ni gimoro yudre ma emergency tanyalo loso go ndiga. Sami kod Victor yango riekni mamoko magitiyo godo kopogore gi ting'o jowuoth kende mondo yuto margi onjudre maberberie gino ma kizungu dendo ni diversifying. Kaka na deliver gik moko samora ting'o ne ji rech, samora ting'o omena, supply gik mang'eny. Koro ka tegemea abiria kende. Kendi nyaka imany customer, to be nyaka iwuo gi customer maber, to be nyaka ibed ng'ama ler. Ng'eni jogi be ok ginyal idhi tidum misutu. Koro za time abin be kaka jandiga kiseng'eni kae kumi yute nyaka ibed ng'ama ler, nyaka iwuo gi customer maber mondo yuto ni obed maber. Pesa mar ote ber molo mar ting'o abiria. Nikech inyalo ori tidhi deliver gita kido to miya pesa maber. Imi pesa maber. Alafu abiria be pesa nitie lakini abiria pesa tin. Abiria pesa tin. But abiria moko ntie minyalo nwang'o mo haya i. Onyalo haya ibi udhi kata mana kata dunga kuchonde. Kuchopo kile kendo cha kuduo kode. Mano be pesa mi pesa maber. Kolo mage mamedo ting'o wa malo. Kata obedo ni kwan apiko medore sekta mar bodaboda, kamoting'o nyaka mago matiyo kod teko stima, kod bedo ni oganda mathoth thoro hero idho apiko. Gium nono kanigni bende biro budho kapod nitie sekta mar bodaboda. Kata kamano, geno to pod gin go. Apiko tok nyal mwonyowa nikech ndego chako chon, mabe jo apiko go wuok e ndiga kadhi apiko. Koro gimoni jo apiko biro mwonyo jo ndiga to onge. Kane ka apiko ingo wa mabon ke jakodesa dong kada kariambo kodesa nyako chul nyako ti wuolgo 300. Fuel be nyako ol. Ting'eni wan to kwa yudo mato mogo e mwogo to wana sawa. Rumo to borumo. Rumo to borumo nikech ng'eny mabiro donjo e apiko. But oko borumo gi sani pod entie. Seche moko michajo gin automatic. Automatic ok nyal pea kod manual. Nikech manual ni en gima idhi tiyo kodi to automatic seche moko koto chiwo goyi kode. Seche moko nyalo kethe. Koro an kokora won tana hero manyono kod energy ni molo mag electric kandego. Ne kastembegi yiero e kind tiyo gi ndiga kata apiko e yor wuoth oyiengore nengo kod arita margi e wang' apaya. Gido mamiyo pod nitie oganda ma pod ohero tiyo gi ndigni moheo apiko. Ndiga ibiro kawo na siling 30 kata siling moro 20. Apiko to biro chaja siling 50 kata siling 70. Speed mar ndiga ber moingo apiko nuko apiko this speed to gikone ok inyal ng'eyo mbele gima nyalo timo, inyalo cause accident yor speed no. Jondiga bende nigi respect. Jo apiko ing'ani kosechopo e ndara to dwaro no moma kumoro amora ma onge ni mano ng'ama ni kanyo. In ma afadhali barne. Koro jandiga ting'eni ong'eyo ni ng'ato ni mbele, ong'eyo no ningo okaw kon mane mondo kik gihinyre ndara. Gano no apiko ok dhi tieko ndiga nikech kata ambe nasebiro kar kae kimonda manye moro matin. Bende Sami kod Victor nigi lek mar bero ngimagi makiny. Future marwa to biro bedo maber mbele nikech an kaka chairman mar jondiga Kisumu County achako organization moro madwaro ni jondiga obed e organization ni mondo gimoro amora modonjo e lwet jondiga wanyalo timogo gimoro. Wanyalo nyiewo kata pikipiki no to wakete ndara. At the end of December kama wang'yo to kelo profit maromo nade to wapogre wadhigo dala. Kentie joma osebet e town kama kaka nobiro 2010 pok odok dala nyaka sani en oriembo ndiga. Koro mage gik moko wadwa e dala mar Kisumu ka. Wadwa ni jandiga nyaka bed gi future. Jandiga nyaka bed gi kama moro maber monyalo jote koyudo shida. Kwayo gi ne sirikal to en mane? An gima nyalo kwayo mana sirikand county wa ma Kisumu gimiwa kony mang'eny kwan kaka jondiga. Nikech so far ginegletwa. Jopeng' itiyoge gimoro amora gi sawo jondiga. Omiyo an asebet gi Matthews Owili, Deputy Governor ma Kisumu. Wadwa ng'iyo ni jondiga gi tidwa kony nang'o. Gimoro amora mawuok kik obed nodhi mana ni jopeng' kende.
jondiga be nyaka tim ang'o, nyaka yud gino kendo gimed gerowa. Alafu kaber to ginyalo jok man kod ndinga achiel kaka wan kamagi. Ka ginyalo nwang'nie kata ndiga moro ariyo cha adek moko bende mi ng'ato riembo e ndara ka chuliga pesa moro. Nyalo ting'i malo. Nikech sama ng'ato ondesa ndiki ni riembo chuli Sh100 per day. Kata obedo ni ngima makiny mar ngware mar ndiga ok ong'ere e sekta mar bodaboda kaluwore kod medruok kwan apiko e sekta no kowuok Kisumu nyaka e bombe mopogore pachoka. Joriemb ndigni mag bodaboda nyiso mijing'o kod hera magin godo e tijgi mamiyo gidolo okumbo. Kata obedo ni lwasi mar tich miyo gi ber kod pek e yore mopogore, wuodh jo bodaboda mar ndiga ok ochopo gi kanyo ka e kinde ni manengo ngima medo ridore. Gimoro achiel to nenore e lela, wuoth nyaka dhi nyime ka giketo kinda kod geno. Lwenj nweng'o kod dak pod nitie ka ginyono mos kata tek nade. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Erokamano ahinya Millicent ka koro waloro kidieny no mago maga wacho ni safar mar ndiga mano kit boda no an gi sigana nitie moro mana jaidho ga kadhi e Somudin mano kanisa ma Milimani St Joseph's Milimani kawuok nanga nokogoya piny ne nyinge Jakubole Nyasaye mondo medrito duto kod tich ma otimo. Wadhi nyime kama wayudo ka ni nyasi ma otisi ni piny Luo obagi ayanga e kaunti ma Siaya. Nyasi mar nyadhi kod kido mane onywando jodito kod jotelo mawuok e pinje mopogore opogore ka giyango achiel mar Luo. Jalar kom mar riwruok mar AUC Raila Odinga mane en wendo modhial oyango ni ka tudruok nitiere makare e kind dhoudi to thuolo mar ohala kod telo bedo mayom. Walter Nyambaga nigi mathoth. Ensigwea mamuoro iromo mar oganda Luo mar yango nyadhi, chia, kido kod tim manyoyo jotelo buora ka gin kod wach achiel motegno mar jiwo achiel mar oganda. It is within this context that the Luos from across Africa and the diaspora have gathered here in Siaya at the foot of God Ramogi to the revered shrine of the Kenyan Luo, reflect on the state of the Luo nation in the spirit of unity and diversity. Eromono giketo ler mar bedo thuolo mar tudruok e kind dhoudi kaka yor nyayo ohala to kod dongruok makare. Riwruok mar oganda ok en gima yot. Samoro jomoko paro ni riwruok is a natural thing. Ok en natural. Riwruok en gima agwambo sekete effort maduong' gi jotendwa mag oganda Luo. So what you're trying to do here is not exclusive. We're not trying to discriminate against any other community. We just want our people to understand our culture, and it is important. And also to participate also in business and also in other activities that make life bearable for communities. Bende kanye ma jotelo osira kod chir ni ber ka wuod Luo yude thuolo mar telo ne pinje mag Afrika e lemo mar riwruok mar kuku mag pinje mag Afrika AUC. Raila Amolo Odinga is a great Kenyan and a great statesman, not because he is a party leader, not because at one time he was a minister. Raila Amolo Odinga is a great Kenyan because of what he stands for. Afoyo gneno win, afoyo bedoka. We are really very happy to be here for the first time. I'm meeting some of you. Honorable Otiende there has a family name in Uganda in my constituency. We want to find out whether it was his grandfather who... Ka bende emane jotelo oyange thuolo margi sirikand William Ruto kod kit dongruok magigeto mar yudo kaka oganda. Now we have got more than enough opportunities to benefit equally from the national government. And narrowing down to my docket, very, very briefly,
we have committed to work closely with our members of parliament. And for the avoidance of doubt, on the 6th of January, I am convening a meeting of all Luo members of parliament in my office in Nairobi to agree on a roadmap to implement critical energy projects in our region here. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Festive season, Citizen Duka and Farmer's Choice have got you covered. Enjoy the 1 kg value pack of pork sausages at only 702 shillings, or grab the 500 grams classic pork sausages at just 360 shillings. Need something extra? How about the 200 grams beef brawn for only 142 shillings and the crispy 200 grams tricky bacon at 393 shillings. To order, simply dial *487*5#, choose your preferred product, pay and pick it up from your nearest Quick Mart. It's that easy. Citizen Duka, the home of discount. Happy near iya. Joluo duto kumora mora montiere. Anadoro mana wiso a happy New Year 2025. Be blessed. Machiegni nyakora moge jwang' weche mag tuke en ni tim mar Siaya Rangers Football Club e joloch ma higani mag tuke mag Ulaf Annual Tournament ne rowere mantiere bwo higni 20. Siaya Rangers FC noyudo osimbo makamano bang' loyo Atlanta FC gol 1-0 e final. Unyolo Starlets noloyo osimbo mag jok mamine mano bang' loyo Alego Queens gonde 4-0 eka Nyakongo FC noloyo rang'iny tuke mag nyiri mantiere bwo higni 15. Patron mag tuke go Edward Okel nolero ni tuke go nobagi mar konyo e geng'o hiemo hiu kachiel bende gitayo rowere mathoro donjo e mahundu kod yedhe mamero ji. En mondo waduang' mathindo mani koro gweng' mago opira tok negi mondo wamigi platform minyalo negie kata ginyalo nwang'o go kony koa kuom kony machulo school fees secondary school kata moko nyalo nwang'o timbe monya tugo ni kowe Ulaf kaendi. Gimachielo kendo miyo ne waketo nyithindo gintie sani iye mohiu iye ma nyithindo mako kani podi gikoromo dhi tournament gologi e mano. To waseneno ka weche osebedo maber kech wasebedo kod chokruok makende ka wakelo community kamoro achiel mondo nyithindo ogo opira kendo nyise tekogi e football mondo gitimang'o mondo gichop ka gibedo ka gikonyre to giwe weche moko mang'eny like madho njaga kata nyiri mako ichon kata nyiri dhi tedo. Kamachielo timbe mag adhula mag Amsterdam FC kod Azam FC mawuoka Kwale oyudo thuolo mar donjo e lig mar FKF mano ma Nam Chumbi kata Coast Region. Amsterdam ema nobedo joloch mano mag lig mar alworano bang' loyo Azam gol 1-0 ka Azam to noidho e ngas bang' tieko e thuolo mar ariyo koloso bang' tukego jakom mar The Wath mano ma Mombasa Benjamin Tayari olero ni tuk adhula osekonyo e duoko chien njore e kind rawere kachiel bende gi geng'o moko kuom hiemo hiu. Michezo inalipa. Michezo ni kitu ambacho kinaweza kukuza jamii. Tumeona wachezaji wengi sana wameweza kufaidika kwa maisha. Ningependa kuomba vijana waache yale masuala mengine ambayo yanatupotosha. Msimu umekuwa miongoni mwa misimu mizuri kwa sababu changamoto nyingi tulizipatia suluhu hususa kwa ujio huu wa udhamini wa KPA.
tumekuwa timu zetu zimeona all 14 rounds of matches na pia kuweza kucheza mini league kwa hali tofauti ama nzuri zaidi kuliko vile tulikuwa tukicheza mwanzo. Tumekuwa katika camp na tukaona kwamba hatukuweza kujishughulisha na mambo yote mabaya kama vile mihadarati. So nikaona kwamba tukiendelea hivi mambo kama mihadarati na mambo mengine yote mabaya naweza kuepukana nayo. Nyakora mogejwangi kanya makelo e giko mag weche manyien tipo mineno kar kanyo en tipo makoni kaka wadhi bedo ka wavuka mwaka. Iwacho ni bang' weche manyien mag Sadek wadhi bedo kae kodi achiel kachiel koda ka tim marwa mago mag wende mag Injili, tim mar Injili Kalo kachiel koda ka jolendo mamoko mag Royal Media Services mano kokalo e Ramogi TV, Citizen TV kachiel koda ka Inoro TV wadhi bedo kodi kar kae luwo chenro moro amora ma intie wadhi gwedhore kachiel ka wantiere kodi kar kae na kelo ni weche manyien nyakora mogejwang ka wantiere kodi kar ka achiel kachiel mana ka wantiere kodi e thuolo ni nan ka ko jaloko marwa kinde gi duto Wilson Ochuka Jakabuoch Kobita mabende wan go kaka lokunwa weche achiel kachiel an nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokeo nyaka sango oriti masani warad Sadek weche manyien mago imore kete manaka.